procurement mondi e kangwa dhie weche mag ng'anyo. Dr. Mark Matunga karwaki twaka ka intiere boma ma New York e pinyno mar Amerika okinyi makawuono doma malo chungo kang mano mar e-government procurement system ka koro nyaka sani koro kato bedo ni jatend piny no wacho ni mane yo mawinjo bedne itiyo godo e dino rode mag mibadhi. Benen gino makare ka do chungo chenro makamano kose winjo bedni none matut mondi kapok oti kode yo makare. Dr. Mark. Joyce, sani korabro local bunde tasiemo godo the media. Manyiso I'm training my guns to the media. Nikech unjo media unema kage moro timore makamano. Thulando ni, in fact, Milano kondike gazette ni Ruto setback. Nido okay ogolo e-procurement. Kani Ruto setback, kani do ogolo the committee of experts mara compensation. Ere gimomiyo wacho ni en mana Ruto setback. En Ruto setback nango e seche ma iwinjo mbele kanyo kaka ta genene Agwanda kata Tom ta an wacho ni wach maduong' machenda en wach mar mibadhi. To achiel kuom duoko piny weche mag mibadhi en tiyo gi yo manyasani mar kompyuta. Koro ma ok en gima wende. Koro ng'ama dhi lal ok ni Ruto ma koro lalo, wan jopiny wan ema wamedo lal. To bende king'iyo wach mar e-procurement ni, king'iye malong'o, ok en gima nyochakore nyoro. Ok en gima Ruto ema nochako. En gima nochaki gi sirikal mane osekalo. To en gima ne wang'iyo ni biro kelo yot mondo mi kata an kaoro wachna moro e yor mbui mar procurement to bedo inyalo ng'i e yo ma ayanga. En gima duoko mibadhi piny, ok en ni obiro golo mibadhi te, en gima duoko mibadhi piny, koro miyo ng'ato ka ng'ato kaka Tom nyalo yudo kandarasi kata mana Gwanda nyalo yudo kandarasi. To sani mondo mi yud gigo nyaka idhi ng'e ni to ng'agini mabede procurement. Koro ok en ni Ruto emoyudo setback. En ni Kenya ema lalo yo mawinjo bedni wadhi godo mbele. Nikech pinje ma koro watemo pimore godo gin pinje ma osedok e weche mag tiyo gi mbui kata tiyo gi kompyuta mondo mi gikel ler e weche mag ng'iepo. Koro kuma apani makosa nitiere ok en kata mana public participation. Nikech kata public participation bende king'iyo malong'o, waaye wach mar public participation ni mane momiyo gima kama kata gima kamacha otimore. Nikech wan king'iyo preamble mar the constitution mar chik wacho ni wan kaka jo Kenya wakao achiel ariyo adek mondo mi watim kaka chik waketore ni wane e weg piny. To wakao thuolo ni wamiyo jotendwa ma wayiero gombulu mondo bende los paro kaluwore gi kaka wadwaro e mandate mwatimango mwamiyo gi mwadelegate. Koro kanyo gine wabunge go nitiere gik manyaka gitimango nyaka gitim. Nitiere mandate moko mabende wamiyo president nyaka president tim. Koro ok diango chako wang'e ni e thuolo ka thuolo ma gimoro amora itimo kata gimitimo administratively mikoro ni nyaka wachak wadhi wapenja wadhi mauta mfangano kacha mondo achako wapenje mamawa ni to mama procurement ni idwa ni okete yor mbui kata idwa ni mondo mi okete e manade. Miyo kik wabed gi paro ma ok owechore ma ok wang'eyo ni public participation owinjo time nang'o. Ok en gima rach ka iseketo ng'ato e telo nyise ni dhi timno kama dhi duok no mibadhi piny. Administrative activities mowinjo beniti nwasemiyo teko jok mowinjo beniti mogigo. Miyo wach mar do ketho kata duoko kelo ng'ikruok e yor procurement pod biro mana chando jo Kenya. To Joyce ng'iye niya ni kane wakelo wach mar kachako gi media, kane wawacho ni jo media mondo mi oae analog obiye digital dong nudagi kaka jo media ni ma gima ok wanyal timo
ok nyal terwa ni mondo mi wadwa timango wadwa broadcast on a digital platform to par en digital platform no emomiyo nyocha kanyocha ni penje ni to bende nyalo biro mondo mi wa go mbaka gi Tom Gagwanda wa puonjo piny e weche mag state of the nation na duoki ni yes abro timo be kata ka ok anyisi ni an kanyo en mana ni ka koro nyochopo kipenja ni bende bro confirm te mana anyisi ni abro biro mondo mi aulos kodi tabro wuoe e yor mbui bende manne pok anyisi kata mana ni an to mano ne gima ok nyal timore kade pod untiere e analog manyiso ni mano bende nochunwa ma bende udhi nyaka e court nyaka mago te otimore to waduogo wayudo ni mane owachnwa ni mondo mi watim ni mar digital ema berie moloyo manyiso ni seche moko nitiere ng'eyo ni piny kech wasebedo ni wan comfortable e yo mwatimo godo weche mwatimo godo kelo pek miyo wacho ni sani koro en gima ber ni koro wach ni otere court kaeto court ochungo ok en gima konyo jo Kenya en gima medo hinyo jo Kenya medo hinyo konyruok mowinjo bende wayudo kaka jo Kenya ma an wach dono ema nikech koro wasekelo constitution wach ni ka ng'ato tero wache do nyaka winje mado ng'ad to bende do ni kik upar ni gik ma ging'ado gi te ni koro malaika mantiere dogi mang'ado gik mowinjo bed ni ing'ado in bende e iye kanyo nitiere mibadhi otimo neo ma bende nyaka bende ing'eyo ni to ang'o mowinjo bed ni itimo wach mibadhi ok bi konyo Kenya kanyo kuma pek nitiere moloyo mag achiel kuom gik mabiro duoko mibadhi piny en weche mag e-procurement ni onge piny modongo sani ma ok tim wach procurement e yor computer kata yor mbui onge piny ma wanyalo gombo ni piny makama otelonwa to gitim weche mag dongruok e kinde ginene kokalo e yor mbui momiyo chuno ni nyaka yes wero setere e court to kendo bende chuno ni court kosetere gimoro nyaka koro giwinji ni to ng'amo kelo wache court ni inawacha weche makata Agwanda wacho ni weche mathoth mitero godo rute court yes itere court to okoulo ni wach moro amora mutere court en wach marach seche moko ng'ato bende ng'eya ni kotim wach procurement kaka nyo wayudo marupurupu mawa ok wabiyudo kaka nyo tenders itimo mana gi jok mong'ere mano koro nitiere bende moko mitimo gi cartel koro kik wabi e TV ka wawacho ni wasupport gik ma cartel ema timo ni koro ni mano en makosa mar president ok en makosa mar president miyo un bende kaka jo media ka u report nyaka report gimoro mochomo yo mane gima bro konyo to bende nyaka kwer ni kik okawo makosa ni president ne pok obiro mfangano miyo mago bende weche mag mibadhi ni neno ka ni president osebiro thuru koro pinje mamoko mapok odhiyo ko winjo dhiyo mano bende president en mar Kenya te olim gwenge te mane pok olim koda koro ka otiyo gi pesa koda koti gi pesa owuoth ye pinjego mondo mi one tabu ma jogo to te ni godo mano ok mone tich be kik ng'ato pani stimi bedi office ni mane koro kitiyo inyalo bedo office ka to onge gimitimo ninde mitwo matwoma kado jomoko be osebedo offices gi to konge magimano koro mane gima wadwa omiyo wang'i ni mibadhi ok en mana wach moro ni ng'ato kwalo pesa mibadhi bende chiwo paro machocho kit telo mowinjo bende ni kelo yot na jopiny makanyo bende nyaka watang'ie wae paro moro machon ni president owinjo bende ni wuotho kadhi e pinje mamoko mano bende en kelo dongruok e pinjego miyo kanyo to bende abiro pogora gi paro ilero kanyo makare ahinya